Ramogi Joan kamora mara maintiere machiegni chenro mar Migago magi moko kuom weche mawamiyo pek. Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate. Jalar Comten piny kod otiko mar UDA William Ruto ikore ne twak makawuono ka ogai mar Azimio One Kenya Alliance to tero dwar mar ombulu Meru. Kwan mar joma owito ngimagi e masira manithio idho nyaka ji 35. Sasa hiyo unga kama ni kupunguza bei, wanapunguza kwa TV tu. Tungeomba sana rais wetu Uhuru afuatilie hiyo maneno, yeye ndiye atatuokoa. Alafu tunapoenda kwa kura tujue tutapigia nani. Jodak makapsabet poko yudo mogo ma siling 100 mahao jumachiel tok singo sirkal. Machiegni nyinga Simfros Okinda. Twak ma ochan mar dayo Jalar Comten Kenya biro dhi nyime kaka osechane. Ma bang' jachung' mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod mano mar Roots Party bwogo ni gibi yuoro e twagno. Aput matayo twak makamano ma oyango ni ikruok oseketi moromo ne twak kendo onge lokruok e odiochieng' kata tarik ma owinjore bage. E otieno apudno yango ni osetimo lalruok gi kweth siasa ma jochung' maggi mowinjore bedie twagno kendo chike osepedhi ne ng'ato ka ng'ato. Dwaro mar apudno en neno ni jochung' ochopo dute twak kendo chiwo ajenda maggi ne jopiny. Twagno opogie kidienje ariyo ka kidieny mokwongo machakore saa 11 odhiambo en kind George Wajakoya mar Roots Party kod David Maure mar Agano Party. Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya winjore orakre gi William Ruto mar UDA e twak mar ariyo ma chakore saa 2 mar otieno. Ndalo 13 motelo ne yiero maduong' mabiro, jakom maput mochung' ne tayo campaigns mag Azimio la Umoja Ndiritu Mureithi ojiwo siasa mondo ser ombulu gi kwe ka oloso e kinde campaigns e gwenge mag CP. Mureithi oseyo kweth mar Kenya Kwanza kuom tiyo kod weche manyalo chocho kwe e pacho kae. Ne olero ni kaunti ma Laikipia en kaunti moting'o dhoudi 44 mathurka kendo josiasa nyaka bed motang' e weche mage wacho kinde campaigns. Mureithi kod kweth mare okaso campaigns mag Azimio e gwengego e manyo mbulu ne jachung' margi mar ten piny Raila Odinga. Kenya tunaishi sote na hakuna haja, na kuambia kweli hakuna haja wewe kama kiongozi ya siasa kuchojea jamii moja ukilenga ingine. Tunaishi jamii 34. Jamii 34. Na hizo jamii hatutaki kuchochewa. Sisi tunataka Wakenya wote. Na hiyo ndio hakikisho yetu kama Azimio. Mkenya aweze kuishi kona yoyote ya Kenya. Kawadhi nyime wadhi nyake kaunti no Homa Bay kama awiti okwayo jogo ombulu ma Homa Bay mondo biyo yier mana jochung' mag ODM. Gavana ma Homa Bay Sipirana Awiti okwayo jogo ombulu e kaunti no mondo biyo yier mana jachung' manigi otiko mar ODM e yiero maduong'. Awiti mathuolo mare mar bedo e apisi rumo ayanga tok yiero mar tarik 9 dwe manyien dwani oyier mana jochung' mag ODM ka ochakore kom mar MCA nyaka mano mar gavana. Awiti bende okwayo jogo ombulu e kaunti no mondo biyo wuogo kwa atamalo 100 mar gone ogai mar Azimio la Raila Odinga ombulu ko chopo e kinde mag yiero ka okoni Odinga ema nigi teko mar tero piny Kenya nyime e weche mag dongruok. For the last 20 years. Kozu kusechukore. Moko kwani gona ukura tu gona te. Awacho ni te. Nyaka joge. Kare koso kare. Omean bende kaka wetije mawigo. Maja dala uka. Mang'atu. Maja tiju. Momwasiu. Mayuaknu. Wagone Raila kula gi joge te.
Kawawuok Homabay to wachomo Kisumo Nyalenda kama kuonde dak ma yuto ji ni piny e kaunti ma Kisumo. Sani koro geno fuong'ruok kotenore kod weche mag KOP kod bero ler mar aluora. Ma biro bang' ka kambi mar KOP e kaunti ma Kisumo mano Kiwasko kod mano mochung' ne rito ler mar aluora mano Fresh Life keto okenge mag bero weche pi kod ler mar aluora go. Jafwambo wadwa Millicent Adhiambo miyo enitiere kanyo kara wantiere Kisumo achiel kachiel ka bende omiyo waler ni to en chenro madhi nyime. Millicent, ok ang'eyo kiwinjo wa to en ang'o madhi nyime gie sani Nyalenda kama intiere no? Erokamano ahinya Simfros, kaka wang'eyo ni kuonde ma jodak ma yuto gi ni piny ohero dakega en kuonde ma bende gibedo go midhiero mopogore opogore kotenore kod weche ler kod weche mag pi. Ma emomiyo kambi mar KOP Kisumu Kaunti Kiwasko ka gitudore kanyakla kod kambi mar Fresh Light obago wuoth kod jofwambo mondo mi gidhi gilim jogo ging'i kokadho kuom chenro ma bende ne giseketo mar bero okenge mopogore opogore ma biro neno ni jogo oyudo fuong'ruok kotenore kod ler kod weche mag pi e aluora go. Emomiyo wan kod gikani mondo gilero to chenro no endi ma bende nwachako wuoth kod kuma bende ichunge Minyaga mano Nyalenda Lagoon gi dho ngere. Kane wawuoth kanyo wawuok mwachopo nyaka Nyalenda kuma bende nwaromo kod jodak mopogore opogore ma bende oseyudo konyruok ma kamago ma waloso kod gi chien kanyo ma gilero wan ngima sani opogore. Bang'e to wadhi Kisat kuma bende itimone Minyaga go endi thieth ka gisewuok e Lagoon kochacha mondo mi aluora kata aluora mar jodak go eko obed makare. Walos kodgi mano jatatije e kambino mar Kiwasko kod jatatije kambi mar Fresh Light kod jagno ma bende ochung'ne ng'iyo ler mong'ere kaka Public Health Director. Embo miwa pachgi ni chenro magichako niendi dhi kelo fuong'ruok ne Nyalenda kende kone chenro mochak ma bende biro konyo kar dak ma yuto ji ni piny mayudore duto e bwo Kisumu County kaendi. Ka kamano machiegni ang' nachak kodi usechako partnership gi dho ngere yani biro kanyakla mondo uti uneni jogo mawuok e kuonde ma yuto ji ni piny obedo kod fuong'ruok e yor ler ahinya to yor keyo piny kochoro ni gisebedo kod ngima matek sana ka thothgi tiyo gi gima kisungu dendo ni flying toilet. Chenro ma kama dhi konyogi e yo mane to gin okenge mage ma uketo? Erokamano, gimomiyo ne wariwore gi Fresh Life nikech jo Kisumu mabedo connected to siwa tin kabisa en gina at 18%. Koro rano ka ji mang'eny tiyo gi gimwaluongo ni on-site sanitation mago choche mokuny to gi septic tanks. Koro nwa wuoyo gi jo Fresh Life ma is a private entity mondo ka ginyalo biro mondo wariwre mondo wakony jok ma odak kuonde ma yuto ni piny. Koro Fresh Life sani osekelo choche chiegni 600 mantie Nyalenda. Nwachako gi Nyalenda kaka pilot to bang' mano to koro wabodhi e kuonde mamoko kaka Obunga gi Manyata. Koro ka gisekawo Minyaga e chochego to gikelo gi Kisat kama wathiedhogie to pi maler dok e nam to moko to dong kaka fertilizer. Thank you so much. Welcome. You as the director of Fresh Light or managing director, why did you decide to start this project here in Kisumu and partner with the company of Kiwasko, who is also responsible for this kind of services? Thank you very much. So Fresh Life provides safe and sustainable end-to-end non-sewer sanitation solutions to the urban informal settlement. So one of our growth plans is to go, because we started in Nairobi. We are in about 10 informal settlements in Nairobi that is having about 150,000 people per day. One of our growth strategy was to go beyond Nairobi and to other cities to serve more than about 500,000 per day. And through that strategy is when we decided to come to Kisumu and partner with Kiwasko. And so we started this pilot. The plan is to expand in Kisumu and go to other cities. We are already in discussions with other cities that we are targeting the urban informal settlement. Yeah, that's the strategy. That's the reason why we actually came to Kisumu.
Thank you so much. Director, inyalo ng'yo kamera kacha. In kaka jogo mabendo chung gimoro amora ma itimo wedo hotel ng'ato ka dwa chako. Weche mochung ne ng'iyo ler mar alwora e city ma Kisumu kata boma ma Kisumu kaendi. Wach makoro chak ma ida kony godo jogo ma yuto gi ni piny modak kuonde mongore kaka Nyalenda Obunga. Inyalo wacha ng'o to bende neno ka en chenro makare madhi kelo ne jowa fuongruok mosiko mondo mi kata gibed ni gidak kuonde go eko to gimbe giyweyo muya maler kaka jomodak kuonde ma ji oneno ni yuto ji ni malo. Erokamano maduong' ahinya kuom thuolo mokaw niendi. Yuto mar joma nitiere piny en gima timre e bombe mang'eny. Ahinya nyaka Kisumu kaendi wan kod kuonde ma ji odake kaka Obunga, Nyalenda kata Manyata ma weche mag minyaga chendo kendo tudruok wa mwasebedo kod Kiwasco kod Fresh Life osekelo furuk maduong' ahinya ne jogo nikech ka ok waloso yore maber mag rito minyaga kendo gologi kuma wantiere alwora mapiyo to tuoche mang'eny bedoga to nyaka ne jogi chak tich kodwa wasebedo kodgi waneno ka nitiere pogruok maluong' ahinya kendo waneno ka tuoche dok piny tuoche machando ji e alwora kaka tuoche machalo kaka mag kipindupindu tuoche moko kata kaka typhoid tuoche mag diep mang'eny mobedo machiegni gi minyaga waneno ka dok piny kendo mano en gima duong' ahinya biro konyo ji to bedo maler kama dhano dake bende golo gik moko kaka wich kut matindo tindo manyalo moni neno bedo gi chir kaka dhano. Koro mano watemo matek nikech kwaseno kaka Fresh Life tiyo. Fresh Life osebedo ka chochgigo kata kidhi Nyalenda gin kamoro amora kendo ji tiyo kodgi kendo wan bende kwawuotho wanyiso ji ni mondo girit ler kuonde ma gidake to mano osemiyo gibedo maber kendo waneno ka chenro ma kamano onego dhi mbele o kata kanyo kende to onego dhi kamoro amora e Kisumu County nikech Kisumu County kaka wan joluo wadwa bedo jok maler kendo wabed jok mantiere kod chir to gi chia. Mana kamano Simfros kaka isewinjo no en chenro mochak mar mondo mi jogo modak kuonde mongore kamano kata kuonde ma yuto ji ni piny gibed kod chir ka gidak kuonde go ka gin bende omigi alwora makare ma ginyalo dak ka giyweyo muya maler ka bende wach ni endi ang' nwa med miyo pek ka bende kwa wuok kaendi wadhi loso kod jogo ma bende osebedo kod konyruok osenwang'o konyruok no kokalo kuom kembni go eko mondo gilerwa ni to ngima mane gidako chon chage ngima masani chalo nade be kuon fuongruok ni endi en gima ginene ka otimore ngimagi yudo lokruok madhi siko nyaka chieng' makoro gin be gibro dak gi chir kaka idwa ni gidak go ka gindago ngima e alwora makare kuma bende giyude ngima mayom kod yweyo muya maler. Ka kamano kwa wuok kaendi ang' nwa ringo wayud pachgi mondo ginyiswa kaka chenro ni endi dhi kodgi konyruok ma chenro ni endi osekele ngimagi. Inyalo dhi nyime kod keyo weche manyien. Sifros an kuomi. Erokamano ahinya Millicent kendo kuom twak machalo kamano kaka iwacho ni pod ibiro twak kodgi no dwaher mar ng'eyo ni to bende en gino mabiro dhi nyime kuom thuolo malach. Wang'eyo ni kuonde ma ji yuto gi ni piny ng'enyne onge chenro makare mag wito minyaga kata kamano ang'eyo ni kuom twak no ang' ni winj ni to gin gi chenro manade maneno ni kata jogo kowe pod gibiro dhi nyime kod dak e alwora maber kendo yudo pi maler. Ka kamano wadhi nyime koda weche manyien gi. Duol matayo yiero pacho kaeri mano IEBC oikore yo makare mar miyo jo Kenya yiero maratiro kendo gisechako chenro mar tero gik yiero mibiro tigodo gi lony manyasani kaka KIEMS kit e kuonde luto ombulu 46,229 ma pacho kae. Ka otwak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono komishona mar IEBC Justus Nyang'aya ogoyo tiende piny ni IEBC dhi tayo yiero maduong' mabiro e yo ma uyanga ka ipimo kod yiero mag higa 2013 kod mano mar 2017. Nyang'aya omedo wacho ni gisedino rode duto mag kwalo ombulu kendo nyiso jopiny mondo obed gi yie kodgi. Bende olero ni jopiny Venezuela adek mane omak kod okwach kiche paw ndeke ma JKA kod gik yiero mabiro gin jotich mag kambi mar Smartmatic. Wabiro timo tich maler kendo tich maber ma ng'at mollo biro wacho ni tho oloya to kinde mabiro machielo to an bende chaka biro mana duogo kendo abiro locho. Gini waloso maber ma onge kiawa moro manobedi. Walose maber moloyo higa mar 2017 nikech kot nong'iso wa gik mane wadhie marach kuondego waloso te
kendo wadino gini completely maonge ng'at makwalo ombulu. Jogi eni nyingigi ni e list no. Omiyo ok nochuno ni kaja Venezuela biro to nyaka wang'is jopiny kata wadhi waromnegi. Nikech jogi eni gidhi to giduogo, gin employees. Ok ochuno wane nyaka wang'is ng'ato. Bende kagi biro kata kagi giduogo, wan wawegi ok wang'eyo. Nikech ok gin employees magwa. Wane makwa wuok to jo sirkal ng'eyo nikech nitiere form moro manyaka wafil. Kawadhi nyime ni jagoro mongirore Migago mar arita Laktar Karanja Kibicho okwero jo siasa ni mondo giwe nywako apisas mag arita kwe e weche mag siasa. Kibicho medo ni apisas marito kwe nigi ting' maduong' mar rito jo Kenya ahinya e kinde ma yiero kayo mar neno ni yiero otime yor kwe. Kibicho ne loso e kinde mane romo kod jotelo mag arita e gweng' Malamu e kaunti no ero. Hapa Lamu iko wale maofisa wameitisha kwa kila center, iko ile maofisa wameitisha kwa kusindikisha zile materials ndio ziende kwa uchaguzi. Hata uchaguzi ikiisha ni lazima izindikishwe ipelekwe kwa tallying center. Pale tallying center kunafaa pia kukuwe na usalama juu unajua uchaguzi ni uchaguzi. Na haja ya mkutano wa leo ni kuangalia hiyo mahitaji ya IEBC tuko tayari kuyatimiza juu hawa wafanyikazi wetu ni watu wanashikilia wananchi, wanashikilia security ya nchi. Na tukianza kuwaongea na madharau kama hayo, inaanza kuvunja moyo hao, na ndio sisi tukachukua nafasi hii ndio tuwaelezee hao wafanyikazi wenye kazi yao inaeleweka na kila mtu. Gwenge Manyanza emotelo e gedo mag klese mag lai manyien mar somo mar CBC. Magi ne oyange kod jatend Migago mar somo Ngire George Magoha e kinde timo limbe e skund jawuoyi ma Hospital Hill manitiere Nairobi, kama bende ne orange gedo mag klese mag CBC. Magoha koni kata obedo ni gitemo matek mondo gedo mag klese go rum kapok yiero maduong' ma tarik 9 chopo, kaunti ma Nairobi kod Mombasa pod ywagi chien. I think we are now going to about several hundreds are complete. If you want to ask which region is leading, unfortunately that is the Nyanza region, where for example in Migori, out of 81 classrooms, they have completed almost 50% of them. If you want to say lagging, the cities, Mombasa and Nairobi, have always been the headache. For whatever reason, I can't understand. Because if we have commissioned a classroom in rural Alego Usonga a week ago, why not this one? And we are now very focused in terms of assuring the general public that the balance of the 3,500 classrooms should actually be complete just before a day or so before election. Ramogi bang' lipod no ero mar CBC wadhi yo matin kata kamana dhi somo kuom duoko mabende ochwalo no kanyo. Sauke mar Osiri wacho ni I'm watching you live and clear. Akuku George Mathim Lichoinga Migori County wacho ni Ramogi lera dier amor gi chenro mar riwruok ma Kiwasko timo mar bero ngima jodak kuonde mongore ma Kisumo. Nyakwaro Racha bende wacho ni wan kode kamoro achiel. Nyakwaro Ramogi wadhi yo matin kikidhi mabor waduogo gi weche mag moko mathoth e chenro mar Migago. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi, or Watamu, Masai Mara.
Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Chris Owino ka Nairobi. Ma Ramogi TV. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo e kinde ma jo William Ruto mar UDA kod David Maure mar Agano Party ikore ne twak mar jolar Compton piny kawuono. Ogai mar Azimio Raila Odinga to timo campaign e county ma Meru ka omedo jiwo jodak ma Masawa mondo bi olutnegi ombulu e ng'wech ma giringo kod Martha Karua. Odinga geno ni jodongo mag Njuri Ncheke biro puodhe e ng'we laro kom tend piny. Wadhi kuro achiel kachiel kama Kiraitu Murungi loso e mondo winj kaka chenro no dhi nyime. Shaka yoyote kwamba president wa 5 wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Kuna shaka yoyote? Wale wazee wa Njuri Ncheke ambao hawana shaka watu tumuonyeshe. Njuri nekulie. Kuna shaka yoyote kwamba Martha Wangari Karua ndiye atakuwa deputy president wa Kenya? Wale ambao wanakubali wainue halafu Njuri nekulie. Sasa kwa sababu ya muda niruhusiwe nimkaribishe mama Martha Wangari Karua aje atusalimie. Kwa sababu mpige makofi. Njuri nekulie. Vijana nataka mnyamaze, hii ni mkutano wa Njuri Ncheke. Amkubaliwe kuongea hapa siku ya leo. Okay, asante. Karibu sana. Ando Meru mugeni na athuri a Njuri. Asanteni sana. Nitwakena muno ni gutwamukira. Onani ni ndakena personally ni kwamukirwa gikaro giki kitheru kia Njuri Ncheke. Ramogi mano campaigns mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabene dhi nyime e county ma Meru kabende wabiro dokuro achiel kachiel mondo mi wawinj weche mibiro wachi kindego eko mabiro. Ka wadhi nyime ni ma ok tin ne ji 35 nyaka sani oseyangi ni owito ngimagi. Masira mar apaya manyocha timore olalo Manithi e county ma Tharaka Nithi. Gavana ma Meru Kiraitu Murungi en achiel kuom jotelo maoro ote mag kuyo ne anyuola mar jomosenindo. Masira no notimore Jumapil gotieno kama bas mar kambi mar Modern Coast ne obayo yo kowuok e wi olalo kendo ng'ielore nyaka e aora Nithi. County Commissioner Norbert Komora owacho ni ji 9 mane oresi masira no medo yudo thieth e kuonde thieth ma Chogoria kod Chuka. Kaluwore kod masira no, telo mochung' ne rito ngima oganda e apeyni NTSA okumo nyamburko mag kambi mar Modern Coast ka nonro dhi nyime. Who are traveling from Meru to Mombasa are from my county, the Meru County. This is one of the worst accidents that has happened in recent past in this county. It's a big loss to the Meru community and indeed Kenya at large. As Governor of Meru, I wish to convey my sincere condolences. My government will offer all the necessary support to the affected families. This will include support for the burial of those
who have lost their lives. And also, we are going to support medical treatment of those who are undergoing treatment both at Chuka and Chogoria Hospital. Kawadhi nyime en ni anyuola moro mawuok Kisii nyo yudo fuongruok bang' jatend Migago mar arita Fred Matiang'i konyogi neno ni giiko wuodgi ma ringrene osebedo e kar kano ringre mar jomotho kuom higni 6 gi dweche 7 kaluwore kod ywaruok mar lowo. Familia no mar jaduong' Joseph Abuga Oribo osebedo gi achiedh nade kochakore higa mar 2017 bang' tuore kuom kinde malach. Weche ne omedo ridore ne anyuola no bang' nyakwar jaduong' no bende ne owito ngimane e od thieth moro Keroka ka en be ringrene ogeng'ne kono kuom dweche 3 kaluwore gi ywaruok mar lowo. E kinde ni Kodina Mora ma en min od jaduong' Oribo ma jahigni 85 nyonyiso morne gikone to wuon pargi oiki e dalane mantiere gweng' ma Iranya e Nyamache. Munanitendea mazuri na nyinyi, Mungu awatendee mazuri na familia zenu. Sasa hii familia yetu tuko na furaha, tunaona sasa sisi tunaenda kukua na amani, but cha muhimu Wasiri utaenda kufanya, usimame na hii familia kwa pande ya security. Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata wasiwezi kusema mengi. Thank you very important. Tuchunge mama, usalama wake na mali yake na familia yake. Imekuwa namna hiyo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ataletea mama fitina na mambo ya kumchafua roho, huyo ni sisi tutapambana na yeye. Msoso wa shamba ni shida sana hapa Kisii kwetu. Watu wanakaa mmoja alikuwa muda mrefu. Kutoka hapa ambao sio mbali pia kuna mtu mwingine pia amekaa mmoja alikuwa miaka 2. Bado msoso huo uko kotini. Ile kitu ambacho ningependa kuambia mahakama yetu ni kwamba kesi kama hizi, burial disputes, si harakishwe haraka. Ni aibu kwamba kesi kama hii inambeleka miaka 7 mahakamani. Jodak Makapsabet koro pod medo chwalo ng'ur margi ewi nok kod nengo mamalo mar mok kuon. Jodak makono koro wacho ni nengo mogo poko luar kaka yande piny owacho lero ka giwacho ni podi usonegi mogo e nengo mamalo. Gikwa jatend piny Uhuru Kenyatta mondo konygi kaluwore kod mano mar mondo giyud mogo e yo mayot. Bende ne gikwayo jopiny obed gi kwe e kinde ni mag yiero. Unga ikikuja kama hapa Naivas ni karibu mfuko 2 watu mpaka wanapigania hapa. Sasa hiyo unga kama ni kupunguza bei, wanapunguza kwa TV tu. Wangemwaga hiyo unga kwa maduka yote, sisi tupate ugali bwana. Haja yetu ni ugali. Ni ugali tu kabisa haja yetu, kwa sababu usipokula ugali huwezi fanya kazi. Tungeomba tu rais wetu afuatilie, aweke CID kwa maduka, wengine wanauza 220. Tungeomba sana rais wetu Uhuru afuatilie hiyo maneno, yeye ndiye atatuokoa. Alafu tunapoenda kwa kura tujue tutapigia nani. Hata ile yenye ulikuwa unauza 200 hatuoni siku hizi. Ukienda tena reserve, watu wa reserve wanasema hiyo unga yenye tunasikia ni 100 hakuna. Sasa tungeomba serikali watupe kabisa, kama iko watupe kabisa. Unaona mnaenda kwa duka mnakatiwa unga moja watu 2 na inauzwa 110. Unga yenyewe ukienda kwa duka hii hakuna, ukienda kwa hii hakuna. Aya, ukipata ile yenye imeandikwa 100 unaambiwa ni 110, 120. Kwa hivyo ningependa serikali kama rais wetu alivyozungumza afuatilie kitu hii, ajue ya kwamba vile alisema unga ni 100, ajue inafika mashinani. Atuli unga bei juu 200. Nashangaa sana alisema imerudi 100, lakini hakuna hiyo unga hata. Kila saizi kwa duka kuna supermarket hakuna unga. Ramogi mana kaka ne wawacho ni wabiro duogo kod twak mar campaigns mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance manitiere county noero ma Meru gi e kinde ni wado kura achiel kachiel mar mondo mi wane kaka kweth noero dhi nyime kod dwar mar ombulu e county ma Meru.
Yo kiari kiaura ikiona Raila iyo kiatiri. Kiari kiaura ikiona Raila yo kiari kiaura ikiona Raila iyo kiatiri. Ikiona kiari kiaura ikiona Karua iyo kiatiri. Mpongore guru inga ututuma na Kongo. Mpongore guru sio matimira okeya kuna iroji roimbai iroji no kamama muntu akwamba toi mekinganye no kamama tokorekania ekura ciombe inisia Raila tokorekania ekura ciombe Jolini Kuli. Karibu, Your Excellency. Haya. Wazee Wanjuri na mwenyekiti wao na wale ambao wamefika wote siku ya leo kwa hafla hii. Njuri Koleai. Njuri Koleai rengi. Leo nina furaha ambayo zina kifani. Nataka kutoa shukrani sana kwa wazee wa Njuri kwa kuandaa hafla hii ya leo, na vile vile niweka mimi kama mmoja wa wazee wa Njuri na kuwa na nyinyi kama jamii moja. Mimi hii ni furaha kubwa sana, tena ni heshima kubwa. Wahenga walisema ati mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo hapa siku ya leo meonyesha heshima kubwa sana kwa mila ya Wameru, ambaye vile ilisema na yule ambaye alikuwa hapa mbele amesema umri yake sasa ni kama miaka 810 hivi. Yani hii ni kitu imetoka mbali na iko na uzito mwingi zaidi, iko na mizizi ambayo imemea huko chini na imesimama imara huko juu. Na hii inafundisha jamii na hata wale vijana ambao wanatoka chini ya kwamba tuko na jamii ya Kimeru ambao wako na mila yao, na wakielewa wao vile wafuate mila na sheria ya Wameru. Kwa hivyo hii ni heshima kubwa sana. Nimefananisha hii na ile ya watu wetu wale Wajaluo, wako na kitu kama hii. Lakini sasa najua Wameru na group ya Gikuyu na Embu walitoka huko upande wa magharibi ya Afrika, huko upande ya Cameroon wanaitwa Western Bantus. Wakaja mpaka milima Elgon. Hapo ndio walitengana na wale kikundi ya Waluhya wengine na Wakisii. Nao wakaja kuelekea upande wa milima Kenya. Kufika hapa wengine walienda mpaka huko pwani, wakakaa huko kwa muda, kisha wakahama tena wakarudi pande hii. Hapa walikutana na wale wengine ambao walikuwa wametoka huko upande wa Ethiopia,
kikundi ya watu naitwa the Hermetic Group. Ni mchanganyiko ikapatikana hapa. Hiyo ndio historia ya Meru. Na hiyo historia imeandikwa hata kwa vitabu vingine. Na hiko imeenda mbali sana. Kwa hivyo mimi nataka kutoa shukrani sana kwenu kwa yale ambayo mimi nimefanya na kuhifadhi hii. Sio siku mara yangu ya kwanza kufika hapa. Bali ni hapa nilikuwa hapa na mzee Mtawithinkia ambaye alikuwa mwenyekiti na mzee Rutere ambaye sasa wote ni wa marehemu. Lakini sasa leo nimeona mwenyekiti mpya. Hii ni kama mtu ambaye inasafiri, na tumekuwa na uhusiano mzuri sana. Hata wengine wamekuja mpaka kututembelea sisi huko Bondo kama kwa Ramogi. Na hii ni uhusiano ambao tunataka kuimarisha katika taifa letu. Ndio sababu tunasema juu ya azimio la umoja, One Kenya. Ati Kenya iko moja, kuunganisha makabila yote ya Kenya wawe kitu kimoja. Tukifanya hiyo, Kenya inaweza kuendelea kimaendeleo. Tukiunganisha watu wa Kenya wanaongea kwa sauti moja. Inaitwa kwa kimombo unity in diversity. Yaani hiyo moja haimaanishi kwamba watu wote wanakuwa pamoja, wanaongea lugha moja, tuwache Kimeru, tuwache Kikuyu, tuwache Kijaluo, tuwache Kiluhya. Hapana. It's called unity in diversity. Diversity hiyo is our richness. Yani, in our diversity is how we are rich. Because we have got cultural dimension to it. That we have got different cultures and many different languages, but we are united as one people in a nation. Unity in diversity. That's hii, tukifanya haya tutaweza kujenga taifa ambayo itasimama imara kabisa. Kwa hivyo mimi natoa shukrani kwenu sana tena. Na mimi nasema mimi na Martha tumeapa ya kwamba tunataka kushirikiana na Wakenya. Tujenge Kenya mpya. Na tunaweza kujenga Kenya mpya, Kenya ambaye itaangalia watu yake yote kama wako sawa. Na hilo tutaweza kuweka Wakenya wajenge nchi yao kulingana na ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Tupigane na adui wetu wakubwa wanne: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tukifanya haya, Kenya itainuka. Na tutawacha Kenya kwa jamii ambayo inakuja kama iko katika hatua ambayo inatakikana. Hiyo ni madhumuni yetu. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwenu. Yule mwenyekiti ambaye aliongea hapo mbele amesema taja maneno kadhaa. Kwa mfano ameongea juu ya mambo ya Igembe campus. Akasema natakana inuliwe iwe contextual college ya Chuka University. Hiyo tunaweza kufanya chini ya siku 100 tukishika hatua hatamu ya utawala. Vile vile ameongea juu ya mambo hapa. Hii serikali sema inataka kujenga kusaidia kujenga cultural center hapa ya Njuricheke. Nimeongea na bwana Kiraitu hapo, ameniambia mimi hiyo tayari imeanza lakini ina sita. Tena nimeambia yeye ndani ya siku 100 tutaona kama hiyo kazi inaendelea inakwisha. Kuna mambo zingine ambayo wameeleza, mambo ya mabarabara panatakana itengenezwe hapa na kadhalika. Hayo yote tutaangalia, manaki kazi ya barabara ndio mimi najua zaidi. Yeye najua
Hata hii barabara ilipokuwa imekwama hii ya Meru Maua, mimi ndio nilitengeneza nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Na hata ile kutoka pale mpaka pitie Mikinduri kiingie Maua ilikuwa ni kazi yetu. Na kuna mengi ambayo sisi tumefanya tayari. Nilikuwa na waziri wangu, permanent secretary yangu, bwana engineer Mongera. Tulifanya naye kazi mingi sana. Nikawezesha mimi kujua Meru vizuri zaidi. Sasa unajua nilipokuwa hapa juzi watu walikuwa nalia sana juu ya mambo ya miraa. Nikaongea na Uhuru na tukakubaliana tutajaribu. Wakati yule rais mwendawazimu alipondolewa huko Somalia, nikamwambia Uhuru kwenda ongea na huyo mpya. Akaenda akaongea na yeye. Akakubali, akalika yeye akakuja hapa. Kaongea na akakubali. Kisha akamwambia Uhuru, lakini wewe unatoka. Nataka nione yule ambaye anakuja kama yeye vile vile atatekeleza yale mmekubaliana na wewe. Sasa Uhuru akamwambia mimi, jamaa yuko hapo anataka kuonana na wewe. Nikaenda nikaonana na yeye. Tukakubaliana na yeye ya kwamba hii biashara ya miraa itaendelea hata mpaka baada Uhuru kutoka. Tutafanya mambo yote vile mmekubaliana na Uhuru. Kwa hivyo hiyo itafanyika. Hii kiwanja ya ndege ya Isiolo, hii runway simu ni mrefu sana, imebaki kama nusu kilomita. Ndege kubwa inaweza kutoka hapo moja kwa moja mpaka Mogadishu. Hiyo ni kazi ambayo vile vile itaanzwa mara moja tukiingia katika serikali. Ili hiyo Isiolo iwe international airport ambayo miraa itakuwa inatoka hapo moja kwa moja hadi Mogadishu, ingine naenda mpaka Dar es Salaam, naenda mpaka kule pande ya Kinshasa na kadhalika. Kwa hivyo sisi tutafanya pamoja na nyinyi. Lakini sasa mmeona huyu kijana wenu bwana Munya amefanya kazi nzuri sana kama waziri wa kilimo. Yale reforms ambayo ameleta katika wizara hiyo inafurahisha wakulima wengi nje ya hapa. Ndio sababu mimi nilisema nataka aendelee na kazi hiyo. Na kabla tujaingia kwa ofisi tayari mimi nimeteua yeye kama waziri wa kilimo na maendeleo. Sasa mimi nataka Nyakora mogimano gai mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka entiere gwenge kuma Meru kama Olombe Jogombulu. Kao kamano bang ripodno wadhi eyo matin waduogo koda weche mathoth. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakora Mugejuang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea nayo. Twendeni bwana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya, Buda, twende. Buda,
Twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Haya majamaa. Haya majamaa twendeni. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Mko wengi eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Machiegni kendo wadhi e kaunti noero ma Siaya kama riwruok mar Rona makedo ne ratich mond liete e kaunti noero ma Siaya okoro nyiso duond bura mar ODM mar mondo mi omigi kata man mondo mi mimoko kuom mond liete telo e sirikal maduong' kaachiel koda sirikal mar kaunti no mar mondo mi ginyua kata gichop e nyim od burago moko kuom gino magidwaro mondo timnegi. Bende director mar Rona Roslyn Orwa owacho ni ka omi mond liete thuolo mar bedo jotend migepe e piny owacho mar kaunti no gibiro bedo gi yot e rakruok kod midhiero ma joma kamago kale. Okoni josiasa osebedo katiyo marach gi mond liete ahinya e kinde mag yiero ka imiyo gi singo ma jotelogo jwang'o bang' ka gisedonjo e telo. Ojiwo jopiny mondo yier jotelo ma ok bi nyiso akwede ne kweth moro amora manitiere kind oganda. We are saying our numbers are our negotiating tool. We are also calling to be included with our numbers. What we are calling at the national level, we are the ones who lobbied Azimio to put widows in their manifestos. So even by just having widows in their manifestos is a big thing. What we are calling at the national is that the Kenyan government must create a commission for widows so that the 47 counties in Kenya, their stories can be documented in a charter like this. Then that commission can birth policies, can birth programs, can birth interventions that are transformative and impactful to the Kenyan widow. Kenyan widows are 8 million. They can turn an election in one day. It is upon those running for office to speak and pull out the widow vote. Unapata hizi makazi hata ya kufagia kwa masoko. Unapata widows hakuna. Hapo ndio tunalia na tunaomba. Kama ni 20 people wanachukuliwa, 5 iwe hata ni widows ambaye imeenda kwa hiyo kazi. Atachukua naye, atasaidia naye mtoto yake. Na hata pia itamsaidia kwa group kwa sababu we are dealing with something like group loaning and savings. Na hapo kama una pesa utakaitoa wapi? Jalupo kod weg yedhi e gwenge mag Port Victoria wacho ni gin kod luoro mar monj kod jonjore mag nama kanyakla kod apisa mawuok e piny Uganda. Mae toka apisa mochung'ne arita nam Athman Juma lok tesende apoya. Kotelnegi kod jakom weg yedhi Clement Sanya giwacho ni Juma kod apisa go osebedo kakonyogi mathoth e nam kendo thiro weche monj mag nama. Gimedo ni log tich mare sama ne ochako twak gi jowetegi mawuok e piny Uganda mondo giwe thuolo jolupo adek mondo we thuolo jolupo adek kono ka giwacho ni wi gidhi mono weche mag jolupo go. Sasa tuko na kilio kama bichi yangu tuko na watu 3 walifungwa huko Uganda. Hata jela zenyewe hatujui, mara wako Duzira, mara wako Jitaria, mara wako transferred wapi. Sasa tunashindwa mtu mwenye anatuhudumia, mwenye anafanya kazi yenye inastahili. Tena ndio tunasikia anataka kwenda. Hapo na tuko na adhira, tafadhali serikali tunaomba tu matiangilio maneno na nini sa Juma baki hapo Port Victoria atufanyie hiyo kazi yetu. Juma alikuwa anatusaidia sana kwa uharaka wake, akipigiwa simu ya kwamba kuna jambo linatendeka ndani ya maji. Juma huwa anaharakisha sana kufika mahali pale na kutatua hiyo shida iko namna gani. Hasa hii wavuvi tunalala tuko vizuri, hata boti kuibiwa saa hii hakuna, zinapelekwa Uganda kuuziwa, hata neti za watu. Saa hii watu wanaenda asubuhi kutoa neti zao. Sasa kilio chetu tunalia sana kama wavuvi. Kwa sababu tuko na boti almost 192. Na tunaona usalama wa boti na neti haza zinalala kwa bichi kwa sababu ya usalama wa Juma. Sasa hii tunalia wakimpeleka transfer mara moja
hii cross border meeting itakuwa namna gani? Wale wanashika wanaume wetu, wanawanyanyasa, wanawatesa, lakini kwa ile serikali yenye ilipita ikaenda, hatukuwa tunaona hata hii msaada ikitufikia hivyo. Sasa hiyo msaada yenye Juma alitumanisha mpaka wakafika huko wakawaleta, pia sisi tukawaona, tukashuhudia na macho. Imetupea sana changamoto kusema Juma abaki. Na hata at least atusaidie sisi wenyewe tuone vile tutaenda, hata wakikuja wakisema hiki na hiki, lakini ametengeneza nchi. Jodak mana unerie county Masamburu mosebedo kayudo midhiero mar pi kuom kinde malach koro yudo fuongruok bang' ten county makono kunyonegi yao. Yaono mane oger gi omenda makwane romo milion 28 kokalo kuom riwruok mar ten county Masamburu kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Narig igeno ni biro konyo reso ngima oganda kod le county no. Jodak mosebedo kawuotho kuom thuolo malach omor kuom okang' ma ten county okawo e gero negi yaono. This dam is serving about 3 wards in Samburu that are neighboring here, with a catchment of about 20,000 people. The dam is ideal for both domestic and livestock uses, but we're also looping in fish farming. We get the fisherlings here, and hopefully that can also be a source of an additional livelihood for the communities around here. Tumekuwa tuki-experience drought kama Wasamburu. We have been walking some distance kutafuta maji. Wamama wamekuwa wakitembea kilometers kadhaa, like 8 kilometers, ndo wapate maji. Hiyo serikali imesaidia sisi sana kwa hiyo maji, sababu ile kiwa maji sasa imesaisha kabisa, hakuna sahi. Na ngojea tu mvua inyeshe ile etoa tena nyasi, sababu ile mesa pata maji tayari. Ramogi machiegni paw tuke golf mag Victoria Cup ibiro bagi e pacho ka kochakore tarik 28 dweni nyaka tarik 31 e alap Malimuru Country Club. Tukegi ibiro kelo kanyakla jotugo 20 mag Kenya kaachiel kod jotugo bende mabiro wuok e piny mar Uganda. Tim Kenya biro tingo jotugo kaka Del Balala, Andrew Ahome, Christopher Andrea, Daniel Kiragu, Dennis Mara, Ebilomolo, John Lejirma, Michael Karanga, Njoroge